Mago mag tuke klab mar Tusker FC nowito thuolo mar idho nyaka e thuolo mokwongo e chung' mar timbe lig maduong' mar adhula pacho kae. Tusker nowuok amodhi nono gi nono gi klab mar Bandari FC e lap ma Gusii Stadium. Klab mar Shabana nochungo loch ma dweche 3 mar Kakamega Homeboys bang' loyo Homeboys gonde 4-1. Loch mar Shabana ochwalogi nyaka e thuolo mar 6 e chung' mar timbe points 33 maromre gi Kakamega Homeboys. Bang' tugo mar Mashemeji Derby e kind FC Leopards gi Gor Mahia tore, Gor Mahia pod omako thuolo mar 3 gi points 36, points maromre gi KCB mantiere e thuolo mar 4. Klab mar Bidco United gi Nairobi City Stars yulo e thuolo mar 17 gi 18 kaluwore. Odiechieng' ma kiny, klab mar Kenya Police biro rakore gi FC Leopards e lap mar Kenyatta Stadium, Machakos. Omba ile Oscar Juma kwa mara walikuwa na Joana alisema kuwa anajua style of play yao Francis Baraza. Brian Michira Migiro.